Gik ma gino nya pesa go nyalo timo dwaro mana gi gima ne pesa cha nyalo timo by then. Koro shida momino ka gowi medo medre en ni interest rate is also going, nikech Kenya shilling bedo weakened every year. Sama interest rate medre, sama the exchange rate bende medre, forex medre, to kiholo nikech kaka chon kani ng'ato mi 1000 shilling ninyalo timo gik mang'eny, sani 1000 shilling kidhigo e supermarket to rumo ma kata gima long'o minyiewo go onge. Inyalo kwanyo kata gik moko ariyo kende ti To pesa oserumo. Orumo. Ema miyo ineno ka ndalo mane Kibaki interest rate ne be ni low, ndalo cha 1000 en 1000, sani 1000 chal gi 100 bob. Magi e gik mimieno ka koro chuno ni government masani nyaka hol pesa mang'eny nikech value mar pesa no boduogo chien. Mano emiyo ka gowi medo medre, to pod onyalo medre nikech gik mwadwa timo ng'eny. Koro gima nyalo kwayo ka government nyalo decide gi reduce development, nikech pesa mwagolo e Kenya ka ma wagolo kaka tax miwa tax bande nonyiso osemed, pesa mwagolo kaka tax nyalo romo the recurrent expenditure. Challenge bedo on the development. To development, gik moko kaka gero ndara, gik moko kaka gero dam, nitie moko manyalo rito. Koro the way mwanyalo reduce go expenditure en ni gik mag dongruok wanyalo rito mondi uchumi kosebedo maber to wanyalo resume wa limit development to mana gik mochuno. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni warit nyaka karang'o mar mondo mi uchumi obed maber, koso ang'o minyalo tim mar mondo mi uchumi obed maber, Maurice? Rito tang'e ni pod wadhi rito, to giminyalo tim en mana kaka anyisi gan ka government nyalo kawo loan to invest in manufacturing, nikech gimomiyo uchumi ma Kenya kethre en ni GDP marwa ni low. GDP en gross domestic product, value mag gik mwanyalo loso te, gik mwa produce e Kenya ka, services and goods. Ka mano nyalo dhi malo to uchumi dhi bedo maber. To mano dhi mana malo kaka ka government wa invest in manufacturing. To shida mwan go en ni industries mane watimo manufacturing, neno ka moko tho, Mumias Sugar, there are a lot of companies that ne niga tie by then, sani no ka ok gitim maber. Koro ka government nyalo kawo pesa ma gin go to gi invest in manufacturing ma wabe koro wanyalo loso gikwa wawegi to watero oko, mano e gima nyalo konyo uchumi. Bernard, nyaka sani wang'eyo ni piny Kenya koro nyagore ka kod gope mopogore opogore monego bed ni gichulo. Nyaka sani koro be